nitiere tuoche mopogore opogore mathoth ne oganda wa wacho ni nyaka beni magi gin juok kata ng'ato wuotho ni marach kod weche makamago. Tuo mar ndulme en achiel kuomgi. To adiera mar wachni ni kanye? Dobedie juok koso dobeda beda ni en chandruok mantiere e del? To ka en chandruok mantiere e del, onyalo bedo ni entiere e del gi kon mane? Amor mokalo ni mane twaka odiochieng' ma kawuono kendo wendo osechopo e studio ka en daktari marwa abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kaeto mana kaka senyisino kawuono wadwa ng'iyo matut kotenore kod tuo mar ndulme. Kamoro amora ma intiere kawie thuolo, ibed piny mosichikiti mondo mi yude puonj odiochieng' ma kawuono kotenore kod chandruogni. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya. Wamor mar bedo kodi kendo warwaki ni machiegni. Erokamano. Nyinga en Sam Gwer. An daktari molony kuom weche obongo gi spine gi nerves. Luonga ni neurologist gi kizungu. An Jakagwa. Ma dalawa ni Asembo but kamoro Nomboye. Erokamano ahinya. Machiegni kendo amor mar bedo kodi e penj laktar. Iwacho ni ilonye weche mag ng'iyo obwongo, nerves kachiel kod spinal cord. Kachiel kod lumbru. Ni ng'iyo isomo gik ma igi tek manade ni daktari. Kata kamano twakwa en tuo mar ndulme. Nyiswa ni ndulme chutho chutho en ang'o? Ka ng'a timore ne ng'ato minyalo wach ni nitiere kod tuo mar ndulme, ka ng'o timore e dende nyakwara Mogi? Aparo ni mokwongo nyaka lernu kaka obongo tiyo. Kamano. Ni ng'ato ka ng'ato nigi stima mar obongo. Ema miyo wawuoyo kaka wawachoni. Ema miyo inena, inyalo chung', inyalo timo wecheni. To stima no chieng' ma osem, in bende sem. To samidhi nindo be odok chien, sama en gi koma be en chien. To koro komedre, omiyo dendi rieruok no, mwalongo ni seizures, kata convulsions, dho English. Ema koro nwang're tuo ndulme. Koro ng'ato ka ng'ato manigi ubongo manigi stima nyalo yuto rieruok no. Wawach ni tuo mora mora obiro mo o affect kaka ubongo ni tiyo. Obed infection mar ubongo, obed kata tumor moro. Magote, obed ni en gima imadho, nyalo ketho kaka ubongo ni tiyo, mami ibed gi rieruok. Gigo mawachogo kothiedhgi, to rieruok no ok timre kendo. Koro mano waluongo ni en gi acute seizures. Iwacho ni en gi tuo ndulme niwach irieri seche ka seche mang'eny. To rieruok mang'eny no, obed gik mawacho gi nitie kik bedi, emiluongo ni ndulme. To obire sampuli mopogre opogre kolure gi kar ubongo ni momako. Koro inyalo wacho ni nitie joma be gimora mora wang'gi to kendo giduogo. Pach gilal matin to giduogo. Mano be mana ndulme. Mano bara ndulme. Nitie ng'a ogwe lwete matin kata tiende. To kendo odhi nyime gi gik motimo gi kuonde moko. Mano be ndulme. Mwang'eyo ahinya en ma ng'ato gore piny, oyiengni. Ma seche moko be ineno ka povu wuok e dhoge. Mano be en ndulme. Koro obiro e yo mopogre opogre kolure gi pat mar obwongo ma stima ok obedo maber. Kamano. Ma gima oganda onego bed ni ng'eyo ni ndulme kare ng'eny mokalo. Daktari, gin kidienje adi mag ndulme? Ging'eny. To kinyalo mulonwa top 5 abich madongo gin mage? Wanyalo wacho mokwongo ni nitie broad definitions. Kaka mawacho ma affect mana part mar obongo ni. Ok affect the whole obongo. Mano waluongo ni focal. En bende sama onenre kuomi ni kumo affect no kende ema tugo. To seche mang'eny be pachi ok lal. To nitie ma affect the whole brain. Mwaluongo ni generalized. Koro kwa luongo ni generalized kamano, omiyo pachi lal, inyalo gori piny. Koro niwacho affect bongo ni koro be okipar gik manotimre ni. Koro those broad focal gi generalized.
Koro e iye kanyo be nitie kaka wanyalo describe. Seche moko nitie ng'a en omura wang'e to oduogo, walongo mago ni absence. Nitie ng'a otwenyo lwete mang'eny kamano, kata tiende, walongo ni clonic. Nitie ng'a oriere kendo onge kumotwenyo lakini ena stiff kamano, to walongo ni tonic. Koro olure ni otimre kuomi nade. Nitie joma be ne nitie nochung' to kendo o collapse kamano. Ogore agoya piny. Iluongo ni atonic. Ni muscles ni loose tone. Koro nitie joma be lwete bukre abuka kamano to duogo. Monge kontrol kono oting'o chaye moro to puko to be pache ok olal, waluongo ni myoclonic. Koro ineno ko obiro e type mopogre opogre, to be onyalo kiko. Inyalo bedo ni in gi absence ma imoro wang'ino gi myoclonic, kata gi mar gore piny, kata mar tonic no. To be koro kwa wadok chien wacho ni nitie focal gi generalized. Inyalo yudo clonic matimre kamae lakini e lweti kumoro achiel, kata e lweti kumoro. Koro entie gi yore mopogre opogre. Aeto be wanyalo classify kolure gi ni en ang'o momedre e wi ndulmeno. Waluongo ni comorbidities. Tiende ni en ndulme mintie go ma sama ionge go to ibera bera. Koso okiko gi seche moko en gi learning difficulties. Obongo ni ok ti kaka onego ti. Kata omiyo ibedo gi kata paralysis moro koro ok inyal wuotho maber. Mago tebe inyalo mede e types mwawachogo. Aeto seche moko be ji dwang'e ni kara kwase classify kamae tang'o mokelo mari. Momiyo otimore kaka otimore ni kata momiyo timi kaka otimi ni. Daktari, ka adiyenwa mondo mi wayua picha ni mondo mi oganda wone maber gima ne daktari wacho ni onyalo biro yore mopogore opogore. Onyalo biro focal, mano ntiere mana part mambele mar obwongo, kata ma general ma en obwongo duto te, kata obwongo mangima bende wanyalo neno kanyo. Mak mana ni kidienje ariyo gi ema kendo chak dhi piny e kidienje mopogore opogore. Diher mondo mi imed lero nwang'o kotende kod picha ma wantiere godo ni. Koro ma picha obongo man kare donge. Ma obwongo man kare, healthy brain. To onego bed kwang'e ni seche moko gima waneno nodhi marach gobongo momiyo stima ok ti. Nitie minyalo neno gi wang'i, aeto nitie mok inyal neno gi wang'i. To kowacho ni obongo kaka en healthy kama, en gi kuonde mopogre opogre gi tije mopogre opogre. Kaka mbele ka en mar pango weche gi nindo, o control weche nindo. Nitie kama control weche sensations, ni kaka iwinjo gimoro, nitie kuma iwinjo go kuma gima ji wacho, toke kae nitie mar neno. Ma koro kineno gi koni to o transmit nyaka koni king'e ni nenang'o. Koro ko okodhi maber kin gi focal, tiende ni onyalo mako part makama, onyalo mako kar sensations kanyo, onyalo mako toke kae kar wang'i, kata kar hearing, kata kar smell. Koro iyudo ga ni thoth joma for example nigi momako malo mbele ka, iyudo ni mako gi mang'eny ko gi nindo. Ibro yudo ni joma omako gi kuma giyudo sensations, ginyalo wacho ni giwinjo ga ko gik moko mologi. Kata owinjo ko gik moko ji wacho gik moko timre. Nitie joma be wacho ni nitie gik ma gineno. Ng'ato be nyalo wacho ni kopok otimre awinjo ka gima itedo gimoro, o smell gimoro. Koro olure gi part ma omako. To koro generalize ni to omako obongo te. Tiende ni stima no okethre kuonde te. To onyalo chako kae modhi kama. Wach kaka mach nyalo chako e kona moro to medre e room te. Koro waluongo ni focal to generalization. Koro kamane kako timre. To koro obro bire yo mang'eny kolure gi kuma obedo affected. Niwach nitie be jok mabro wacho ni giwinjo kae, giwinjo
sarnindo be koro depend ni to kuma obedo affected rom nadi to en kanye to en gima tiyo tich mane e obongo ni Winjo wach ni nyakwara moge jwang en stima mar obwongo kwa kete yo machuok en stima mar obwongo ma bende nitiere kako rocho kako obwongo tiyo kapo nono ni odhi morocho nyimo obwongo kende to nitiere gik modhi ketho kanyo ma ang' nokel stroke kata obwongo duto te ang' notimre nade ang' nokel ok stroke en ndulme ndulme daktari ema wawuoye daktari adwa ni mondo mi wang'iyane gigo manyalo miyo obwongo ok ti makare kata gigo manyalo miyo stima mar obwongo cha ok ti makare niwacho no kacha ni gin gik mang'eny ma bende miyowa ranyisi moko kuom ranyisi gigo manyalo miyo obwongo ok ti maber ma ang' nokel ndulme nyalo bedo ang'o ma rocho stima ni to ere kaka rocho stima ni daktari koro ko wabed ni wang'eyo ni stima nitie kaka ikele mondo otie obwongo ni koro nitie gik ma inyalo nyuoligo e kaka ochweyi gi gik miyudo kimedo dak anyalo pime gi mbala ma iyude e pien del nitie monyuoligo kaka maran go kamoro ka to nitie samoro ibro wang' gi pas kata gimoro ng'adi nitie makoro iyudo e ngimani akwayad mago miyudo koro thoth joma ng'eny man gi ndulume gin monyuolgigo e kaka ochwegi to timre ni gik ma loso stima tiyo kaka stima cha onego ti seche moko nigi shida matin okay seche moko nyalo bedo ni gik monego loso stima ng'eny gima onego chung stima cha be onge nitie yore mopogre opogre makelo ndulumeno kaka ichweyi no to emomiyo awacho ni ng'eny magi kendo ok kigo picha mar obongo ok ibi neno gi wang'i niwach gin gik ma microscopic gidonje weche ions manie obongo ni gi chemicals manie obongo ni to adwa naduoke chien matin kuom wacho ni genetic ok ochuno ni iyude kuom baba gi mama niwach sama ichweyi dongi yudo nus kodhi kuom baba nus kodhi kuom mama mane machweyi kaka in Ruth kaka Sam to iyudo ni koro e chwechno genes mo ng'eny ji e pinyni nigi itilafu e genes in fact ng'ato ka ng'ato nigi itilafu koro ber ni ok wakendre wede koro gik moko kikre koro tek ni jeans ma ok dhi maber go yudre lakini bahati mbaya be inyalo ga yudo ni ng'at moro makrego kumoro nigi itilafu machal gi mari koro gidhi gimakre koro kelo tuo ineno makidieny mokwongo en kaka inyuolo ng'ato daktari lakini sama osetimre kamano be in kaka sama ni kopi kuom baba gi mama kalambi be nyalo kier koro ibende inyalo cause genetic problems moko chako gi baba gi mama mochako kodi emomiyo in kaka Ruth ichal ka in onge ng'a chal kendo ka in niwach kuma kalembe ni kalambi no kier lakini idwa chal gi nyaminu moro kata owadu moro niwach kumu kopi be okopi kumoro achiel wamaki kanyo daktari waduog bang' thuolo machuok mokalo wang'iyane ni kare gini kopogore kuowuok kuom jonyuol in bende inyalo po mana kiyude to kigole kuom jonyuol ni samoro bende e genes kacha nitiere kod hitilafu jaodi bende nitiere gi hitilafu ang' nokel chandruok ma daktari temo pimonwa kacha ponono ni intiere kod ndulme kata epilepsy kaka wawache ibro fweny nade ranyisi gi koso nitiere gik mang'eny mabro miyo ifwenye tinyalo tim nang'o wantiere kod welo mamoko mabende tudore kodwa e studio sani omiyo kik idhi mabor kik isudi winjane ni to en ote mane magintiere godo kaito Dr. Sam bende bro dhi nyime kapimonwa gimonego bed ni timo kachiel kod weche mag thieth omiyo kik isud kata matin. Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Start
starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kaka skiza tune mari. Dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV. Edala juwe tuto. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Wacho en Jody. Inekia? Of course, Kushi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Sami studio ka olonye weche mag tuoche mag obwongo kaachiel kod lumbru kaachiel kod weche mag nerves mabende isebedo kiwinjo ka oleronwa. Kawuono ne wago mbaka kotenre kod chandruok mar ndulme. Nany singoni nyadhi bedo kod welo e studio ka. Yiena mondo mi arwak gi e studio ginyisowa ne nyingi gi ng'agi ni gigi momiyo gintiere studio odiechieng' ma kawuono. Yiena mondo achak kodi in mantiere butaka. Machiegni penj laktar wamoro mar bet kodi. Anilo ngani Morina Chieng, Anya Ugenya,
Ugenya Masidindi. Erokamano nyanya Ugenya. Amor mar bedo kodi penj laktar Maureen. Erokamano. Machiegni penj laktar. Erokamano. Hani luonga ni Monica Nyango. Tantanchi Ugenya Masidindi. Koro an caregiver mare. In caregiver mar Maureen. Maureen. Aha. Wako mbaka kod Dr. Sam kotenre kod chandruok mar tund mar ndulme. Kane pok udonjo studio ne wang'iyo kacha kidienje ma tuo ni nyalo biro godo kata kaka onyalo donjo kuom ng'ato. Inyalo nyuol godo ng'ato kata ng'ato nyalo yude ayuda kien. Maureen nofwenyo nitiere kod tuo mar ndulme korom nade? Kose tieko higni 4. Kotieko higni 4 nobiro ne nogore piny ka gitugo gi nyithindo wetege. Kasto bang'e obedo matuo. Koro niwe ni en gi cerebral malaria. Otero hospital, obede ward, odak aming'e ward. After kano wuok e ward, kano duogo. To duogo koro kofwenye kare en tuo mar ndulme ma en go. Ok en cerebral malaria. Kore mochak ne thieth. Dr. Sam gikanyo ema daher mondo mi apenjie. Mar Maureen nofweny ko oja higni 4, ogore agoya piny kano tugo gi jowetene. Ma debe ni kidieny mane mar ndulme? Koro wawach ni koro wan to waromo gi Maureen sani. Ko watemo paro kaka notimre. Nyalo bedo yore mopogre. Achiel nyalo bedo ni kuom adier ni nonyuolego. To otuch sano. To gore piny no seche moko e chakruok ne. Nyalo bedo ni en infection manoyudo kama cerebral malaria kata meningitis mano koro mako ubongo ne mo oketo mbala. Koro mbala no ema oketho kaka stima tiyo. Aeto mar adek nyalo bedo ni egoruok piny no mane gigoro ko otugo no oketo kata damage mar brain. Koro mano bi okolo mbala. Koro mbala no emoketho kaka stima tiyo emomiyo bedo gi ndulme. Koro wan kuma wadonjo ko weche osedhi mbele donge. Lakini ko wanyalo miye paro to nitie nonruok ma nyalo timore mondo konywa ng'eyo ni tadier ang'o manokelo tuo neno. Kone wawacho cha ng'eny causes ma onyuoligo ma genetic gin ok inyal neno gi wang' kigo picha. Nitie manyalo neno lakini ng'eny gi ok inyal neno gi wang' kigo picha to ok bi neno. Ubongo ni chala maber. To ng'eny ma acquired gi to kigo picha ibro neno. Inyalo neno kuma mbala no nitie minene kae ma kuma no hinyre kata kae kuma infection no mako mo oketho kaka ubongo ni go bed ni tiyo. Koro mane nonruok mo wanyalo timo kuom temo ng'eyo ni to ang'o mano timore kelo mar Maureen. Moro Maureen inyalo pimonwa pimwa ni kane osefweny ni nitiere kod tuo mar ndulme bende nyathi matin idongo ka ineno ka gik moko timore ni ranyisi mage ma ineno ga kata sasa ma nitiere kod attack ang'o matimi ga Maureen? Samoro janeno ga gini samoro biro naga yani at times samoro gini kadwaro ga tima ajang'eyo ga to ntie sama kiaga. Awach koro for example kaka gokinyi ajawinjo ga ka jonyuol na onyisa ni kik awuog oko nyati napodho. Take apenjra ni nyati napodho sadi. Alafu bang'e ayudo ni karagini osemana tima kamae. Sana ayudo mana ginde vidonda idenda koro. Yani samoro gini jatimaga kakia kata samoro jatimaga kang'eyo. To ng'eny ne utimiga sadi nikech ne kane pok udonjo daktari ne pimonwa ni samoro bende onyalo timo ng'ato gotieno bende biro yore mopogore opogore. Mari thoth ne timiga sadi?
Saya. Daktari, seche ma owacho ni samoro owinjo ka gima ong'eyo ani gini biro gini dhi time. Ang'a timore e seche machal kod mano. Ang'o matimore e stima mar obwongo momiyo onyalo winjo ni gini biro. Samoro bede time kokia ni notime. Nyalo bedo ni sama otimre kong'e ni dhi biro, ochakre kumoro achiel mar obwongo. En focal. Koro pache pok olal to ng'e ni nitie gima timre ma ok kare. Emomiyo ne owacho ni nitie joma be experience gik ma opogre kolingana gi part mar brain ma oketh emochakre. Aeto komedo dhi eka koro spread obedo generalized. Koro mano waluongo ni focal with secondary generalization. To nyalo bedo ni ma koro make ma ok ong'e ni notimre kata nochakre nadi. Ochakre from the outset kaka generalized. To be nyalo bedo abeda ni nochakre kumoro achiel en ni koro ok nong'eyo to ogoya piny. Lakini essence ni kolure gi kaka opime chalre ni ochakre focal, ochakre kumoro ma specific kopoko ene the rest of the brain. Kaka caregiver mar Maureen mantiere kod tuo mar ndulme nochake kod tin ko jahigni 4 sani Maureen ja higni adi sani? Sani, I'm just 36 years. Sani ja 36. Nochake ko ja 4 years. Sani en ja 36. Wuodhi ni osebedo ka chal nade? Osebedo mapek. Wach seche ndalo manochake mokwongo nobiro matek. Ne biro matek ma saka sautu. Ogore piny gokinyi bang' seche 4 ochako gore piny. Koro ni sikiwilo ne yath na pok noyud ni yath mane mafae ma kotiyogo to konye maber. Koro ne miye yadhe mopogore. Kasto bang' ka nosekawo ndalo eka koro noyud ni yath ma koro tiyogo sani ema nyalo control, mose control nyaka sani. Ma sani koro kata kogore piny nitie samo ng'eyo chon nokia to sani bok ogore piny kaka chon. Nitie samo nyagore piny kaka ndalo kata week kata dwe mangima kapok ogore piny. Kaka wani kaka dwe ni osegore piny diriyo kende. Daktari thothne kosekel ni jatuo kuom ranyisi kaka Maureen nogore piny, okel ni jatuo ni nogore piny kata entiere kod seizures, ogore piny dichiel bang' saa achiel ochako gore piny. Thothne utimo diagnosis nang'o? Mondo mi bed kod adiera ni ma en ndulme to en kidieny mane ma ndulme nikech nipimonwa ni gibiro bede types mopogore. Koro nitie levels ma wadhigo kwa assess go jatuo. Ma koro kaka be penjo mipenjo go mama gi Maureen. Mano is part of it. Idwa ng'eyo ni notimre nade, notimre nang'o, ni winjo nang'o. Be ni ng'e nobiro koso ok nobi. Seche mage ema nobiro. Mago tearing part. To nochakre kin gigni adi. To be idhi school to tinde itimo ang'o kolure gi kaka nawacho ni nitie gik ma be onyalo luwo e wiye. Aeto kanyo be inyalo assess ng'ato mi ine ni kitimo neurological examination to be ineno ko dende ni kare, owuotho kare, otimo gik moko kare, reflexes ne ni kare, manyalo mi ipar ni kamoro mar ubongo ne ok en sawa koso ni kare. Kidhi mbele koro inyalo timo investigations nonruok mopogre. Ariyo ma watimo ahinya, achiel en mar ng'iyo stima mar ubongo. Ma nitie wechni miketo chala kaka fundi mar stima nyalo pimo ni to stima mokadho kae chal nade. Waluongo ni EEG or electroencephalography. Mano koro ng'iso kaka stima charingo to ong'iso ni kuma ong'enye to en kanye. To be nyalo yudo ni samitime no to be ina maber. Niwach ndulume no rierruok no timre seche te. Donge. Emomiyo giki Kenya ka kik mondo ing'e ni to timre nang'o. Nitie nonruok mar stima mar ubongo no minyalo timo kuom dakika 30 gabich. Nitie be minyalo wacho ne jatuo ni in wabro noni kuom ndalo achiel te. Ko uwaya no
ng'iyo kaka obongo ni tiyo kaka stima chalo kata wik achiel itimoga aeto investigations mar ariyo mwatimo mang'eny en picha mar obongo mwaluongo ng'eny picha mwahero iluongo ni MRI brain niwach en mong'iso obongo maber moloyo CT scan lakini koonge MRI kotimo CT scan lakini MRI ema watemo timo yeno wamake kanyo ka waduogo to wabong'iyo weche maliekore kata weche mathoth ne ji thoro wacho kotenore kod tuo mar ndulme wabong'iyo weche mag thieth daktari bro mulonwa weche mag thieth kaito wabowuoyo kod Maureen kachiel kod Monica mabende bro nyisowa ni to ere kaka gisebedo ka giyudo kata kaka giwuotho e yore mag thieth omiyo kidieny mar adek kik bai nyakora Mogia Jwang'. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Valentine's en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 022-638-833. Go order mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Agoyo niero kamano maduong' nikech kawuono in yiera to odiochieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Raila Odinga Okuni oyikore kendo en gi geno mar yudo loche kom mar AUC kabendo lero ni oyikore ne duoko mora. Obila okwedo report ni gin e jomibadhi moloyo ng'ata e Thurka. Komiti mar omenda e Senate olimo kaunti ma Migori ne manyo kaka inyalo tiek gope mibandho kaunti no.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Antiere kod Dr. Sam studio, Dr. Sam Gwer, wantiere kod Monica kachiel kod Morina. Morin nitiere kod tuo mar ndulme, osebedo kode kuom higni chakre nobed jahigni 4, sani jahigni 36. Owachonwa kacha ni ok osebedo mayot kata matin, kendo ipimonwa kacha ni samoro time kok ong'eyo, samoro bede time kong'eyo. Daktari pimonwa ni stima bende nyalo ringa kamano, samoro nyalo biro mang'eny ka ng'ato ng'eyo kaponono ni part mar obwongo mambele focal ema obedo affected, kata ka general mar obwongo duto te obedo kod chandruok. Osebedi ka kiwacho gik mopogore opogore kotenore kod tuo mar ndulme, myths kata weche maliekore. Pimnae ni to ni winjo nang'o kata weche mage mani winjo kane ifwenyo ni Morin nitiere kod tuo mar ndulme. En adier ni weche to wachore mang'eny. Wacha nokona ni maybe en juok, ni juok mar dalagi. Jomoko be wacho ni nitie gima notimore ma seche moko luwo nyathi. Jomoko be koni ni ka tere osiptal, itere ka jolemo ni mano juogi moluwe ok en gini, ok en tuo. Koro ji wacho weche mang'eny mopogore opogore, ji luonge weche mang'eny. Lakini sani kaka wan wasedhi e thieth, waseng'e ni kare sani en tuo. Kaka asebedo ka adhi gi Morin e clinics gi, adhi e chokruoge mag jok man gi epilepsy. Omiyo koro ang'e ni kare epilepsy ni ok en gik machon iwacho ni ka ng'ato nigi ndulme to mano jachien. Koro kata ka iwuotho gi nyathi ma gi ndulme, janyuol bo kweri ni kik isud machiegni kode ni obomi ndulme. Lakini sani to ang'e ni en tuo mantie manyamako ng'ata ng'ata. Morin sani timang'o? Sani timang'o? Sani pot kachako tich lakini tich ma jatiyo ga yot en mana tweng'o. Tweng'o gi chagan koso usi? Mana gi lwedo. Atiyo ga tich ma twang'o swete gi. Ibere twang'o sweta? Mana e talent mara. Erokamano ahinya. None giting'na moko mondo mi wane e studio ka mondo mi oganda one ni nyalo bedo kod tuo mar ndulme to ngimani dhi maber kendo nyalo bedo kod talent ma iti godo makare. Thieth osebedo ka chal nade? Nikech kanye madwa ni mondo mi aduog godo ir Dr. Sam opimnwa ni to thieth mar tuo ni en ka thieth mithiedho chuth koso? Thiedho to ok thiedhe chuth, iwacho ni igaye. Igaye agaya gi thieth gi yien nyaka chieng' moro chopo kama koro nitie mabo chopo ma koro teko mar tuo no bo dok chien to koro ibo beta bo weyi, like iwapuonjowa ni nitie sama koro bo chopo mo oboweyi ma koro ibedo like a normal person, itimo gigi mopogore opogore. Nwach bero be waseromo gi ji mane tuo, lakini sani ginyombo, gidak maber, gitiyo nyaka tije matek mag engineering, nyaka mag stima te gitiyo, to gingito to giseng'eyo ni sama tuo no biro ong'e kako control. Ma Morin Batrin sani ong'e ni sama tuo dwa make ong'e kako timo, ema ni seche moko yude apoya koro tame kaka o control. Daktari, ni igaya in kaka jalonye weche gi, in kaka jagono modhi skul mosomo gini, pimna wach mar thieth mar tuo mar ndulme. Anyalo chako gi wacho ni ng'eny joma nigi ndulme ochakre moloyo ma onyuoli gono mabewa ema wacho ni thoth ma ji ng'eny go ochakre samoro e ngimani aeto nitie sama be orume. About 70% mar jotuo mwaneno en gi chakruok to en gi rumo. Lakini 30% or thereabout en gi masiko ndalo gite. Koro nyaka wang'e pogruok ni nitie masiko to be nitie marumo. Aeto koro iye kanyo obed masiko obed marumo, ber kitiyo gi yath makonyo duoko stima cha piny makoro miyo rieruok no ni dok chien. Kaber thieth itimo ni konyalre ochung rieruok no. To mar ariyo kik thieth obed marach moingo
tuo kik obed gi side effects, kik obed nohinyi moingo kaka tuo dihinyi niwach yedhe be nigi wechegi. Koro mano ga aspirations mar thiedho ng'ato. To yedhe itiyogo mopogre opogre kolure gi kako noneno en rieruok ma aina mane, en ndulme aina mane, to in ng'at machal nadi in bende. Ma nitie gik manyako apar ni ko in ng'ama dhako gi ng'ama dichuo, ng'ama dhako nyalo dwaro yudo nyithindo do, koro nyaka ipar ni yedhe mage minyalo tiyogo. Aeto ji mopogre opogre be react kuom yedhe e yo ma ok inyalo ng'eyo kata wacho. Niwach be inyalo yudo ni en kaka joma chamo ring'o, nitie joma nyalo chamo ring'o ma onge gima chamo, ng'eny ji dong', lakini nitie joma kochamo ring'o to gi react. Yedhe be timre ne ji kamano. Nitie joma kotiyo gi yath to yedhe aina tofauti to miyo gi react, to nitie joma be tiyogo atiya maber. Koro assessment go te nyaka tim mong'ere ni to yath mane ema ber kodi. To kober idwaro ga ni kanyalre iti gi yath achiel, ko opek to en ariyo kata adek, mondo kik gituomre gibed mapek e dendi. Koro be nitie koponi onono go picha moyud ni in gi mbala moro kamoro, onyuoligo kata iyudo kuom dak, to mbala kuma nitie no be kopim stima e kuma stima ng'enye. Seche moko be inyalo yang'i mogol mbala no makoro orum. Nitie joma ong'ere ni ochakre side achiel mar obongo, ma ong'eny, ochande, ogoye piny kata di 70 e ndalo. Joma chal kamano iyudo ni kochakre side mar obongo ni to o spread to the other side. Nitie pod be inyalo timnegi surgery makoro side mar obongo ni gimoro ni bedo separated, mondo kik kochakre koni kiko landre kocha. Koro nitie yore mopogre opogre minyalo thiedhego kolure gi kaka entie. To chakruok mar thiethno nyaka wang'e ni inyalo bedo ni ok ing'e kichako thieth, en mari biro siko koso. Daktari nyalo yiena kawi sib Jane tiere kod penjo. Jane, halo, penjo laktar. Hello. Machiegni. An Jona Diambo. An gi nyathi man gi tuo mar ndulme, en wuoyi mosepong'o apong'a. To gino nochake mana 2021 kae. Koro duto to maber abera, sani en gi 20 years, en jatuo 5. To duto to maber abera, to all of a sudden to gino nogoyaga piny. Koro nwatere EEG no bende nopime to ok oyud. Koro sani to oendelea ga gi muonyo ketra 500 gram. Pod aneno mana kogore piny. Koro ma dwa penjo daktari ni maendi koro inyalo timne nang'o? Untiere kanye? Amiele ma bondo CDC. Erokamano ahinya. Koro kaka ne wawacho cha, en bed nono ni to type mar rieruok moyudo en mane. To mi classify ni ma ndulme machal nade. To yath motiyogo be owinjre gi type mar ndulme ma en go, to be en dos makare koso na chal nade. Seche moko inyalo wacho ni atiyo gi 500 atiyo kode dichiel, to dware ni ti kode diriyo. Koro nitie nonruok mopogre opogre ma nyaka pim mondo ng'ere ni to yadhni bende ni yath makare to bende dos moromo. Hapa ni gimonyalo konyo godo Jane kanyo daktari ni kang' watieko chenro, kang' ichiwo namba to nyalo kawo namba mondo mi wagol twagni e studio mondo mi imed none matut wayud kaka wanyalo konyo wuodeni. Erokamano ahinya. Aneno ka sa emomaya wang'a to weche to pod thoth mokalo. Ne Monica, ntiere ga jonyuol mang'eny ma samo ntiere kod nyithindo manigi ndulme, ipandogi kata ok dwani mondo mi ong'e kama gintiere kata kaka ngimagi chal. En ang'o madinyis jonyuol kata jogo mantiere kod nyithindo mantiere kod tuo mar ndulme?
Ndanyisgi ni tuoni ok en tuo mayot. En tuo ma nyaka ikaw chuny mondo sami konyo ng'ama tuo kata ka nyathini tuo gi tuoni. Nyaka ibed motegno eka inyalo konyo jatuo ainani. To onge haja mar pando jatuo. Sami ipande cha ohinyore, odwaro kony. Onego igole oko ipenj kama inyalo konye. Kata idhi osiptal mondo itere mondo ipany kaka de konye molo pande ot. Sami pande ot in iwuon be ihinyori. Wach tije ok yot. Sami pande to konye ng'eni in be in gi stress ka. Obo thagi. To sama otere osiptal ma koro en gi thieth kata yudo kar konyruok tinya yudo yath maduoko teko mar tuo ne nyapiny mantie kaka inyalo konye makoro kata kochandi ok onyal chandi ahinya kaka do chandi sami ipande. Yedhe gi thothne unyiewo gi kata inyiewo gi e nengo machal nade? Nyiewo yathe mapek nikech wacho ni en tich ma ok yot. Ok oyot e area mane e nengo yath e rito jatuo opek e yo mane ma opeke ahinya? Yath be nengo ne ni malo. Nyaka en yath mamuonyo odiochieng' kodiochieng' okinyi gi godhiambo. To kendo yath no king'iyo chiembe be ing'iyo ni ochiemo nade. Gi kako oninde en ng'ama saka sa ibedo kaka watchman mare. Isiki ng'iye, isiki fulo steps mage, ing'iyo ni kawuono chiewo nade, kawuono en nade. Nyaka ing'iye kineno bedo gi yot mar kaka dikonye. To mondi imbe nyaka ibed kaka jatuo nyaka ichiwri ni koro idwaro konye ekibed mayot. Wach moro madonyisi seche moko gibedo gi wich teko, seche moko dwa gore kodi, sama gino biro ne sama en gi rem o react. Onya bedo ng'ama nyaduoki mara nyatimo gima ok nyalore. Tok en heche, owinjo marach, en tuoche mokete. Koro momiyo nyaka ibed motegno, nyaka ibed mtulivu, to ipar igo kwan. Iparo ni kiny dikonye nade mondo okonyre. Wach kiweya weya to en mizigo kuomi be pod obo mathagi. Morin, ne jogo ma samoro nyalo bedo mantiere kod tuo machal kod mari kata ne jonyuol mantiere kod nyithindo manyalo bedo kod tuo kaka mari nyalo nyisogi nang'o? Inyalo nyisogi nang'o? Anyalo mana nyisogi ni tuoni ok en gine. Wawach ni tuoni en gimi nyalo thieth. Yani en kod thieth. Kech chakre chon kapod an nyathi asebet kachando jonyuol nagi kod wach tuoni. To osiepna moro ne jabiro ga yodwa kacha to ne osega tera yo osuptal kumane ojatiyo gae. Koro kanyo nonyiswa ni tuoni ok en mana giminyalo thieth. Inyalo muony yath inyalo thieth kata bende inyalo tiyo kod talent ni ma ilos sweta. Daktari, thuolo emomayowa wang'wa, to daher mondo mi ichiw namba, daher mondo mi nyis ogandawa ni to kapo nono ni dwa yudi mondo mi twagni wagole studio wadhi kode oko kocha inyalo yudi kanye kod namba mar simu. Kaito bang'e no bende unyalo tudori kod Morin gini kachiel kod Jane mane wawuoyo godo e simu mondo mi yud kaka gikonyore. Sa emomayowa wang'wa. Center wa nitie 5th Ngong Avenue, 6th floor 5th Avenue Suits. To namba wa mar simu en 0729 161 318. Inyalo nuoyo no? 0729 161 318. Kuom jok ma nitie yo Nyelema, ginyalo dhi centers wa ma ilongo ni Ubuntu Afya. Ma machiegni gi Nyelema cha en Aram. Ma kodhi kacha to kotudre gi daktari makacha to onyalo tudowa mondo wane kaka wanyalo konyo. To gintie kuonde mopogre Nyanza, Mboe, Homa Bay, jok manigi chandruok nyalo dhi kanyo to tudowa. Erokamano. Daktari, kapo nono ni ji obiro to
chika iti konyo oganda wa nikech ng'eni bedo laktar bene na luong mar konyo oganda waduoko ni erokamano makende. Ne Monica erokamano anya kuom tich matek mitiyo dhia nyime Nyasaye biro gwedhi. Maureen enena kujikaza dhi muonyo yath kaka dwarore. Ne in jahera mar chenro ni iwinjo ni gin gigo ma inyalo nyuol godo ng'ato kata manyalo yuda ng'ato. Kaito daktari kano chako nowacho ni ng'ata ma obwongo ne ngima tiende ni intiere kod stima mar obwongo inyalo bedo kod tuo mar ndulme. Onge ng'ama safe, ng'ata nyalo bedo kode. Ka intiere kod penjo moro amora tudri kode kendo ibro yudo konyruok makende. Ne jogo picha mawa kamoting'o Ernest Gini antiere kod gi studio erokamano makende. Ne jogo mochung'ne duola Kevin kachiel kod Lange erokamano mathoth. Producer na Papecho Koth Nyameja erokamano mathoth. Ne director na Lindsay erokamano mang'eny. Ne in jahera mar chenro ni ageno ni wuoke kod 1 2 3 manyalo miyo ngimani bedo makare. Waromo odiechieng' machielo, aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.